Mombasa ochwalo ng'ur margi ewi tend od luo mar Tom Mboya Memorial Hall mantie Mombasa magitone sani koro konyo ganda. Ageta mar jodong luo gero odno gikoni ne en konyo e weche mag somo mag nyithindo mochando e Mombasa kaachiel kod jolo nagi e weche mamoko mag dongruok kod ohala. Gino masane gituone ok timre. Jojaoko ne gilele pia Mombasa. En romo mane okelo kanyakla onagi modak Mombasa mar ng'eyo lere wi od joluo mar Tom Mboya Memorial Hall mantiere e alwora Maspaki e od bura ma Mvita Mombasa. Can we make it something like this? Onagi go mawuok e kauntis ang'wen mag Nyanza koni ne odhi manyo ler kuom mane en jaod bura manyali Hezron Awiti Bolo mikoni ne oketo boke mag odno e lwete. Tom Mboya ni nyaka negere nyaka kawuono osiko kar tiende. Nango ningeche nitiere jomoko ma jodonga ich man kod interest margi giwegi. Wadwa mondo wadwok Tom Mboya e lwet joluo mondo obed kokonyo nyithi luo, mond luo, yawuot luo, jodong luo man Mombasa mondo obed ni en giro adieri nokonyowa. Nwayudo ka jomadongo nolose chon to jomatindo masani biro bet ka kia ne Tom Mboya nitie. To koro gini kikel koko magik matindo mwa kaka wajo dala to wabeda beda mos wawuoye jogi no wetewa ibro penji gin tango mapogo miyo luogo elections to ere audited account kagen go to gimewa. Awiti koni oboke mag odno ne oketi e lwete to kata kamano chenro mag tiyo gomenda michoko kuwuok e odno to onge go. To audit report manomiya an go de nyisogi pesa manowe bank 3.5 million na wacho no kanyal bedo go nikech chano kan signatory mar golo pesa bank official go ni go. Mboya no kapod watindo waneno ka babo wagini e jok mane changia kendo ne gidhi e bura kanyo to bang'e akanyo wakiaga ni ang' matimore nikech kata mana mine ma nikendgi kata mine ma wajani kata ka gin gi shida kata mana nyithindo ma yatima onge kaka konyre. Anda te majoluo mondo bi wariwre gi dwol achiel mondo wa kony Tom Mboya from the hands of those people mosebedo ka misappropriate the funds and everything that is in there. En gino makata kamano ogolo luoro ne moko kuom oganda mane kone chalni odno ne oseusi ne joma moko ka koro gidwani oket chenro moyiedhi mabiro miyo odno iduso manyien mondo miyo chop lek mar gere mane en konyo oganda luo Mombasa. Patron man gi title owacho ni en otwe lwete otas to en go ochalo chiliel ma jowete ne nitie wete ni chwore notho to wete ne nitie koro dong mana go gine to ko cham puodho kata ko pur puodho kata ko kaka puodho tiyo lakini otas to timore nade otamoge ok us puodho lakini chame gi jomoko. Mane report moyudo kaka wuono members obed mondo petition uongozi mar Tom Mboya masani ma eri miwacho maran Tom Mboya mondo otim audit maduong' motegno mar tipo mondo ong'ene nyaka nene gi kaw manene gi donjo office pesa nitie books of accounts nitie pesa magisetiyo go maber to ka nitie pesa magichamo mag jopiny to mani makore irwakogi to mani kaka ni digolo gi office mondo obed ni office manyien nyalo donje mondo kaw Tom Mboya. Gikoni sani gichugo kamati moyiedhi mabiro timo nonro kaka omenda michoko e odno sebedo katiyo kapok gikawo kang' moramora. Koro wa form committee man gi legal experts mondo dio chunguza mondo nyiswa adieri nikech right mar nyithindo, right mar women, right mar wazee okobedo catered for and yet they have property. Ra youths ne train kanyo chon sani gionge authority mar dhi to ka documents magisomo kani awinjo ka omiyo wa mijingo kaka youths kech anyalo bedo gi share mara kopitia welfare mara madala. To nyakwarang ni the root cause en ang'o nyakwang'e nat ne katiba mar Tom Mboya ma jogi noloso ma omiyo koro gini office nyaka sani ni en katiba no chal nade. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.